Oi murenyi kwa Ramogi pak ruoth wageno ni riyo maber erokamano ahinya kuom gitera Ramogi TV kaune wang' sai chenro mar duol mabiro kidienje ariyo. Mokwongo wago mbaka gi weche mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wago mbaka gi George Obel, men commissioner mar usuru mar johala matindo ka Kenya Revenue Authority, mago jochoko usuru. Wadhigo kodgi mbaka ni to gidhi timo nang'o mondo mi joma nigi ohala matindo kik hinyre, to gimbe seche ma gichoko usuru ang'o ma ging'iyo, to gidhi timo nang'o mondo mi giyud omenda maromo ikite aguch sirikal. Mane mbaka mwadhi goyo saa adek. Kwentre ka giusono Chuka Jakabuoch Kobita, maneja loko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Den Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Penjo mathoth luoro kang' mar obila moro ma one kachielo gi Magina jago moro e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo ma kawuono. Biashara imesimama saa hii, wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara, tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi. TBA jo mijo nimedhofika, nimesikia vibaya. Ohala orochore boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo ka kweth moro bende nochopo gi ludhe mar geng'o ng'anyono. Obila adek mag stesen ma mawego sendiko dhogi ewi nonro mar nek Albert Ojwang'. Erokamano dwe winjo pachi 2-3-6 kaka inyalo yudo ni jal moro yudo hinyruok marach e chuny boma ma Nairobi bang' obila chwade gi Magina e kinde ng'anyo. E picha makende nonyiso kaka obila nochopo machiegni kod jagono kendo kar mondo gimake to gichiele mana gi Magina. Okang'no koro nyuolo penjo gimomiyo ne obila odhi mana kuom ng'at achielno kende to giweyo jomo ng'anyo modong'. Jafwambo marwa George Bati miyo ler. E chuny boma ma Nairobi, oganda nowuok mar cholo duondgi ka gikoni gimanyo ratiro ne rawera Albert Ojwang' manyicho wito ngimane e lwet obila ma Central Nairobi. Ng'anyo manodugo kelo chwer mar remo. E alwora mar apaya ma Kimathi kod Moi Avenue, apisa moko ariyo morwako lep tich nenore kadhi machiegni kod jal moro manolochore e kor ot ka en ng'at achiel. Bang' dakika matin, achiel kuom obila pade kendo machielo tuomo kope kod bunde, to mana kadiemo wang' olwar piny. Miyo mane ni kode machiegni wacho ni ne okwaye change motelo nobila gochopo kuome. Rase awiye kapok ochwad wiye kod Magina. Amekuja kuniomba change. Alafu sasa unaona hivi movement nakuwa. Sasa anakuwa anauza maski. Hizo maski zimeanguka hapa, sio zangu ni zake. Sasa kuna hiyo movement hapa na kule. Ndio hiyo sasa hizo nini zinarushwa, hizo mavitu zinarushwa, hizo matia gas. One of askari akamanya chua akahepa. Jalno mawachore ne usabuog rombe ne jong'anyo en jal machali ne igeto kod obila. Kapenjo en ni ere kaka obila noweyo ji mamoko mane ng'anyo kendo dhi kuome en ng'at achiel. Diponi ne en rameny mar obila koso en bende koro donjo e kwan ji ma obila osekelo negi songa. To ka oponi obila osebedo kamenye, en ketho mane manotimo ma omiyo nyaka ne chwade gi Magina. George Bati, Ramogi TV. Ng'anyo manobagi e chuny boma ma Nairobi gi kweth ma osingo sundo ratiro ne mosenindo Albert Ojwang' ne olokore kendo bedo mana rakruok. Kweth moro ne ochopo e chuny boma gi ludhe ka giwacho ni giketo arita ne mwandu kik kethi kod jong'anyo. Ne en lawruok maka gi kacha ka obila bende tiyo gi iro malongo wang' e keyo jong'anyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero nwa wachni. Okinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi, ng'anyo omako mach. Ng'anyo ma obagi kod rowere mawacho ni giseyo tim mar nek mar Albert Ojwang'. Ng'anyo makama obedo mapek kendo lawruok ochakre kind obila kod jong'anyo bang' obila diro negi iro malungo wang'. Kuom kinde machuok, rowere moko machalo ma okodi ochopo kod rungni kod boka kendo goyo jogo magiwacho ni ketho kwe mar boma ma Nairobi kendo ni moko kuom jong'anyo bende gin mana jomecho. E kinde ni, bende wan wawegi ne wayudore rot madiny e kinde ma rowere gi mani kod arunge ochako lawo rawerani kendo chako goye kod kite magiringo kuome kod apiko kapok orese lwet tho kod rowere mamoko mane ng'anyo. Rowere gi e ng'anyo ka giwacho ni giol kod telo mapacho ka magiwacho ni ok dew ngima oganda jo Kenya kendo giramo ni gidwaro ratiro wi tho mar Albert Ojwang'
mayande owito ngimane e lwet obila. Kata kamano, mano mako dhok en e kinde mane rowere manore kod runge kod boka ne goyo jowetegi kendo hinyo gi marach. Obila nochung' kendo onge gima ne gitime mar temo konyo jogo mangimagi ne nitiere kinda Nakuru kod Asumbi kokalo kuom gocho manigogigo kod rowere mane chalo mokodi. Ote makende en ni ponono jalupo gai mar obila Eliud Lagat okogwe taon to ma e chakruok mar ng'anyo mar manyo ratiro ne jogo duto ma osewito ngimagi e lwet obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Chenro mag ohala ne ok odhi nyime odiechieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi kaendi kaluwore gi ng'anyo manobagi mar dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Ifinya Kidi nigi ler mar wachni. Okinyi ma kawuono e chuny boma ma Nairobi, oganda nochopo madhi nyime gi ng'anyo margi kaka nochan. Ng'anyo ma sundo jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao kotenore kod tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Kata kamano, ne weg ohala e boma ma Nairobi, ohala nokodhi nyime kaka pile. Dukni nolor, kendo moko kuom johala nopondo mar hepo rakruok gi kweth njuri. Si tuko hapa, si tulikuwa mboka, hata tukua tuandamane, si tulikuwa mboka. Masai Nengi, mijo nimedhofika, nimesikia vibaya, jo tumelia. Slobodan Tangut Mangeto, umaena chiel kuom johala, olero kaka ng'anyo no mabende kweth njore no donjore gi gige lweny, orocho hala kendo mono gi yudo yuto. Mtu wa mboka venye nimekuambia. Unamaanisha nini ukisema mboka? Mimi ni mtu wa kazi. Mimi rungu mawe lakini hata kazi anaku zenyewe. Jo mtiango tumekuja tumebangaiza, jo tunang'ang'ana venye tapeleke hata mafamilia jo kiroma bana, lakini jo ni mapupu digla uka venye kuna kaa. Ne jo hala moko, ng'anyo makamano nokochiwo thuolo moramora mar chich. Wirani ne chuno mondo migi many kar pondo e kinde mane obila rakore gi jong'anyo kendo tiyo gi iro malungo wang'. Kuom mano, giwacho ni onge yuto moramora magiyudo kawuono. Kwa maandamano, kuna kitu nitapata. Unajua lazima nikuje nitafute unga hapa. So ndio maana niko hapa, nimekuja kutafuta unga. Sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo hii imeenda hivyo. Huwezi linda, unaumia hapa hivi. Lazima unailinda kidogo kipotea. Nakwambia je mti yangu, mboka, kazi mti yangu. Mimi ni mtu nakoga nimejituma, unadiglo. Mimi nimejituma. Mimi nimejimatu mbaya. Lakini sasa wakikuja tuharibie shughuli. Shughuli imebaki ni kufanya nini? Sina jaribu kupiga shughuli legit. Lakini jo venye naenda bado kikani kama ni nyongo lo bana jujo. Sasa nyawe hakuna shughuli. Kijana na fahari yao, hakuna familia. Kutandoaje hivyo bana. Ekindego gikwaye mondo mi jatend piny William Ruto kod ogai mar obila mondo mi orangarita mar johala kod oganda duto samora mora mang'anyo timore. Biashara imesimama saa hii, wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara, tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara ndio tuendelee na kazi. Magiduto timore e kinde mar rawere pod chano ng'anyo machielo juma mabiro kaka rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo dwe mar 6 higa mokalo. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Doho ma Kibera ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne achije 3 mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ndalo 30 go bende biro chiwo thuolo mar rango ka ponono ni achije go luwo chike mag doho makare. Kaluwore gi apis jamin wach William Imoli, Edwin Oduor kod Abel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalu ne nyalo buogo ngima joneno, gino manyalo rocho okang' magisegoyo e nonrono. Achich Abel Ochieng bende koro ok bidinne kar kende. Burano ibiro winji tarik 17 dwe mar 7 mahigani. This motor vehicle KBL 445 CD. In an advance we are getting. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, the prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? When the court grants us 30 days. 30 days. All right.
the application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he's a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison. Jatend piny Kenya William Ruto medo dok ne okang' mar keto omenda ma ing'ado jotije ma pacho ka endie ne gedo mag ute ma nengogi oyueyo kendo tiyo gi omendago e chenro mamoko mag dongruok. Ma endi biro bang' riwruok jotije kotu kod moko kuom josiasa maketo piny owacho tesre seyo okang' ma kamano. Housing is not just 4 walls and a roof. Housing, according to the UN, it must give dignity. It must be sustainable. It must be livable. And that's why roads are necessary. Social infrastructure is necessary. Hospitals are necessary. Schools and markets. And we will continue to engage with stakeholders so that they can understand. It doesn't make sense for us to build houses, blocks of buildings, without the necessary accompanying infrastructure by way of civil works. Where need be, we are digging boreholes within the project area. We are doing cable works to clear the spaces. We are providing sufficient access roads and lighting. Wadhi yomoro machuo kudogo bang' daka matin taneno kuseoro ote magu kaendi wachaka negi Evans Oyuga Wasonga Wuod Konge wacho ni amake gi jaoda Rosemary Oyuga gi Morris Ajuanga Kuku Jabwaja erokamano ahinya. Trevor moro kaka kelonwa habari e yo maler mano Pastor Mondi tiche mar gemo nyenyore Awuoro bila Kenya kaendi okethore kabisa late ahinya. Erokamano ahinya Pastor. Kenya ochomo kanye ma en mana bunde sateni okiwenwa nyingi kanyo. Na machielo kendo kantiere ka Ramogi TV majora mowiye gao mawuod ahero umbi jataya fuana ne japuonj Duncan Kaoro Bono Mbura kaso wacho ni yani obila koro pod medo mana chumbi kendo Awuoro. Amosi Trevor ang'o makelo ng'anyo mano Patrick Kayo kato Trevor an Kalkit Wezi Wuod Okingo kan Ramola Awuoro kuma death is the way to justice ma police officers timo sateni. Erokamano kata protest dhi mbele. Erokamano wezi anano kama chielo kendo kaentie obila gi owewalo gi jopiny kaka giwalo no Kenya ok margi kendgi. Mabazu kawuok Keyo school. Lawi Wuod Adori wacho ni an Renya aneno Ramogi TV yo makare to mos na jakom boda mara Rika na Wendo Fred Oyar. Erokamano ahinya neno ka makamu bende oro message mare ka makamu wacho ni Trevor gone ne waziri Mbadi erokamano kuom somo budget maber nyaka ne wabed gi independence. To makamu bende wacho ni tarik 22 dwe mar 8 en gi birthday mare oluongo ute kaka en kaka director mar broad based. Erokamano ahinya makamu. Wadhi yue moro machuok waduogo bang' daka matin. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Oriti waya.
inisema yawa gimora mora. Onge gweth ma ananyalo miyi kata matin. Onge moro parinit dhi yude dalano. Ok gibidak maber. Rajiv kendo parinit mana nikech wach pesa. Pesa go ema biro miyo en kamoro achiel gi Rajiv giwere bang'e. Kambi mar rego niang' mar Sony Sugar ochako tich ayanga tok kane okete lwet jaket mwandu mong'ere kaka Busia Sugar Limited e yor Kodesa. Tend kambi no osingo kelo ber ne jopur niang' mawuok e alworano kaka George Juma leronwa. Dwe achiel tok kambi rego niang' mar Sony kete lwet ji giwegi kod piny owacho e yor Kodesa, kambi ni koro semi nying manyien mabende koro ng'ere kaka Sony Sugar 2025. Iro bende osechako wuok e chiemni mar kambini ma en ranyisi ni koro chako rego e bwo telo manyien. Ung'e ni Sony en ga kambi mar community, to mano wadwa endelea go. Ok ni koro ka Sony en kambi manyien, koro dwa wito joma ne watimogo business machon. Rego mar kambini obiro bang' jopur bedo piny kod ten kambini kendo chopo e winjruok kaka idhi tim chudo ne jopur, beto mar niang' kaachiel kod chudo mar gope. Era ahinya mondo joma nosendike tich odong' e tich, to kendo kwanono mos kaponi jotich, nikech tich to ji bete kendo tich pesa moro rumo. Kadi ginen ni gidwa golo namba mar jotich kama entie ka gidwoko piny, dakwagi ni mondo gi make sure ni gi compensate jotijego ma proper mag ji nyalo chako go ngima gi kendo maber. Ok gigol agola ma ok gi keto kang' maber mar konyo ngima gi e yo maber. Biro bedo ga gi regular meetings mondo wamiyo gi information the right time, mondo kik bed ni jopur hangaika kucha oko kucha ni gikia gima timore e kambi od gik ma affect gi. Kuom kinde malach jopur osebedo ka ywago leo mar chudo, beto manie puothe kod mamoko. MCA ma South Sakwa kendo bende en japur wanyo ten kambini manyien mar Sony nyaka koro chop dwaro mag jopur niang'. Ne gidhi chulo ji bang' dala abiriyo no, mono warito mondo wane to kendo gichul ji e yo maber ma kata kaka ipimo niang'. Kik mibadhi moro bede ni koro niang' bedo mapiny. Akwayo ni kanyalre to koro sirikal obi oket way bridge ei puothe ma koro spillage niang' malwar piny gi obed gima onge. Jata tije mar kambini mar Sony Sugar 2025 Jen Pamela wach ni midhiero mayande miyo kambi mar Sony ok ni nyal tiyo makare, gidhi neno ni orumo mondo kambini koro chop dwaro mag jopur niang'. Odwa hakikisha ni kambi bedo run professionally. Koro gik manyocha thago ndalo machon ne thago Sony Sugar kaka korka services, kaka korka decision making, ni gik moko budho ok los piyo, magote koro sani adwa ni stakeholders ong'e ni wadwa run efficiently. Odhiambo wacho ne kambini mar Sony bwo telo manyien osechopo winjruok kod jopur ne gidhi timo chudo margi e kinde mar ndalo abiriyo. Ndalo abiriyo ma wacho ni biro chulgo jopur and from signing mar gimiluongo ni job completion certificate. To a meeting mane wabedogo gi jopur ne wawacho ni nyaka bed efficiency kanyo mar korka beto niang'. Tend kambi mar Sony oseyango ni chudo mag gope mag jopur niang' maromo milion 330 ma yandi kambi nitiere godo ka yandi ni pok okete lwedo manyien e bwo chenro mar Kodesa idhi chul kod piny owacho e dwe mar abiriyo mar higani. Gima nyocha watimo en mana loso gi government gi jo Kenya Sugar Board mondo pesa no wuog piyo. So wabe wafuatilia pesa no mondo chul jopur. Jopur niang' dwani mondo koten kambini mar Sony Sugar 2025 oket maino e weche mag pur mar niang'. Kaka siro, jopur erego mag chiwo kothe, miyo gi mbolea kaachiel kod puro negi. To understand how they want to do their farming, we have neighboring factories who are providing farm inputs. So we are waiting to see what them they are going to do. Pesa portion maduong' mar pesa midwa keti gani kaka lease mar government no wacho ni nitie pesa bibiro ket karibu 1 billion e factory
to mano o include Ken development. So support mar jopur pod ni kanyo, inputs, fertilizer. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisas adek mag obila moting'o OCS e tesend obila ma Mawego yangore ni osendiko dhogi ewi nonro mar nek mar japuonj kendo jandiko e mbui Albert Ojwang'. Magi timore kinde ma familia mar Ojwang' koro ni e bwo duol marito joneno. Walter Nyabaga nigi ler mar wachni. E gweng' ma Lida Mawego, lwasni kod rumbi mong'ichno mar kuyo makende ewi Albert Ojwang'. Watimo limbe tesend obila ma Mawego, kendo ka wayudo picha makende mar tesen mane okelo Ojwang' e kendo ndiko dhoge kapok ochwale Nairobi. Tendo obila oyango na apisas mag obila adek monywando OCS to kod constable 2 osendiko dhoge kod duol mar IPOA ewi nonro mar nek mar Albert Ojwang'. E kilomita matin kowuok Mawego nyaka Lida e kar dak ma Kakoth, lela wang' en mar kuyo ka kokalo kuom okil mar familia Julius Juma yango ni familia mar Ojwang' e koro ni e bwo arita mar joneno moyiedhi e kendo miyo gi arita mongirore. Pare chenro mar gedo dhi nyime motelo ne chenro mar iko. Kaka uneno pachoka wan gi shughuli funde tiyo bathe ka loso kar konyruok mantiere bathe ni. Uneno ka chono losore. Wan gi jowa ma joke sitima nitiere kanyo dhi mbele. Ot bende igero malo kanyo. Ot migero no mar min Albert kendo kata mar wuon gi. E Simba Albert mokichore gi chien ni kod ranyisi mar konge manyocha Albert dhi godo nyime kapok olwandh ngimane apoya e yo makoch. E wiki adek moyangore ni ofamb kicheni obiro kendo yudhe e seche mag migago kitere tesend obila ma Mawego. Ema wayudo pichane e kinde ma familia owacho ni kopogore kod kwayo ng'uono motim kod moko kuom achije gidwaro mana ratiro. E wechege mag gwetaw gik madhi mbele gi cases kata neno ma samoro jomoko temo wacho gin achiel kuom gik mane sirikal osingo ni adieri ne biro betie. Kora paro ni gini ni e lwetgi. Gima duong' mwanyalo wacho en ni pod waywago ni ratich Albert onego bed ni yudore. Jodak bende sundo obila mondo chiw ratiro ka gipuoyo kaka Ojwang' yande en rawera morikni mane nyalo kelo lokruok e ngima oganda. Wan gima wadwaro kaka comrades as a youth also en ratiro ne Albert. Police en ng'ama onego mi ja piny arita. To gima ne gitimo ne Albert no ken arita. Ging'iwa maber kaka youth. Adier wasomo nikech mondo chieng' ngewa makiny gi ngewa ma jonyuolwa kiny wakaw tinggi maber. Albert ne ng'at achiel e dalagi kendo nokaw ting jonyuolne. Sani jonyuolne onge kaka nyalo timo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. Kata doko ni rowere owuok oko ng'anyo e boma e wi tho mar Albert. Moko kuom rowere modak Mawego onyiso kit luoro ma gin godo e kindgi kod obila ka gitudo gima otimore ne Albert ni nyalo jukogi. Waluoro kata polisi seche moko kata kineno polisi kabiro iri to iluoro aluora nikech ichich kata ni gimoro kotimre ni kata komaki to kidhi duogo. Albert alikuwa mwaminifu, alikuwa yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi yake, na kwa ufupi alikuja home kufanya ama kumjengea mamake. Hata ukienda hapo home utapata kama ameshaweka matofali already. Na sasa tunashangaa anatolewa mbele ya wazazi wake, anapelekwa pahali hapajulikani. We doesn't have that energy to have that demonstration, being that we are afraid to demonstrate. Unaweza kuwa hapa kwa mtandaoni alafu kesho usitoke mtu amepotelewa nayo. Tekra Ojwang' dala ber kendo ngirore ahinya to man kod Simba. Nimar Simba ngiro dala. Ma en Simba Albert Ojwang' manyoketo dala obedo kod siro. Pakamana negi sani siro ng'ielore kendo weyo ka kuyo kwako familia. Walter Nyabaga, Ramogi TV,
e gwenge ma Kakwath, Kasipul Kabondo, e kaunti ma Homa Bay. Kaka yore jiwo yore mag siro chenro mag pur, riwruok mar German Corporation for International Cooperation miluongo ni GIZ kod sirikand kaunti ma Siaya oketo kokgi e winjruok mar tiyo kanyakla kama siling milion 3 ibiro tiyego. Winjruok ma kamano geto jiwo chenro mag pur kendo siro jopur e yore mag puonjore yore mag pur mabiro medo yuto maggi. Kaluwore gi jatend migawo mar pur e kaunti no Sylvester Okoth nowacho ni chenro no geto kedo gi dhier kendo jiwo rowere mondo gidonjre chenro mag pur. Apisa ma ochung' ne weche pur Elizabeth Adongo bende wacho ni nitiere dwaro mondo chiw puonj e wi weche mag pur ne jopur manie kaunti no. This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. If you look at all our documents as Department of Agriculture, Food Security, Livestock and Blue Economy, our mission statement is to transform agriculture from It's an honor to have been asked to come into this partnership to support mentorship and to support agribusiness as well in the frame of the NAF-CDP project. Agriculture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing, we're talking of value chain. We keep talking of, the youth in business and all that. So with those, that shift and, in the way that we're doing our business, there's also going to be a shift in the way that we offer service. Bas wadhi yo moro machuo kudo bang' dakika matin tano kuse ote maru pod medo chopo kara mogi TV chopo nwa maler seme korwenje hayo maber odhine Wilfrida Arindo ma Bishop David Mbae erokamano ahinya Bishop ma Moses Bolo wuoda Pondo ko jwach wachona ni maler erokamano ahinya Moses mogi TV chopo nwa maler seme korwenja erokamano sesom mano Bishop David Mbae Trevor Anmin Albert kawuok Rarieda awuoro piny erokamano min Albert Ramogi TV ma indi Polo Nyango Kandra Lingo Asembo aneno maler tawuoro kako bila tiyo e kinde ng'anyo erokamano Trevor Litnande kaka inego jo ng'anyo ma Harrison Airo kawuok Renya Awendo wacho ni tiro achielo ma pinyo kani Trevor wachomo kanye kaka Kenya yawa erokamano en penjo matut ahinya ni wachomo kanye kaka Kenya odugo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Inisema yawa gimoro amora. Onge gweth ma an anyalo miyi kata matin. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.